Moko kuom jonyuol e gwenge ma Kitengela, kaunti ma Kajiado onyiso luoro margi ewi kaka nyithindo ma hikgi ni piny imedo rwaki e grube ma jendeke mag kwanyo kod uso chumbe madongo dongo. Jonyuolgo koro lieko ni grup moro Kitengela osebedo katiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Thothgi wacho ni nyithindgi oringo kowuok pacho kendo oseriwore kod grubego. Gikwayo obila odonji e wachno ma bende omiyo nyithindo oweyo skul. Joyce Oduor nigi ler. Lit mar nyathi min mare ema winjo. Elizabeth Nafula sani nigi paro mathoth. Kuom thuolo mohewo jumbe ariyo pok oneno nyathine ma jahigni 12. Owacho ni nyathino nowuok skul moringo kendo weyo lepe mag skul kod bugene to nyaka sani okia kama nyathine nitiere. Sasa huyu mtoto nilikuwa na issue, alianza kutoenda shule na wakati nilijaribu kufuatilia nikapata alikuwa amechukuliwa na vijana wa Gaza. On Tuesday tarehe 10 aliamuka akaniambia anaenda kujisaidia na hakuwahi rudi. Miyono manigi nyithindo adek wacho ni mano ok en mokwongo ma nyathine noringo kowuok pacho. Olero ni nyathino osebedo ka wuotho kod grup moro mar jomaundu e gwengego mag Kitengela, ka grubno osebedo ka tiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Huwa wanachukuliwa na vijana wakubwa na kwanza huwa wanaanza kuwapeleka PS. Sasa hiyo kwenda PS ndio baadaye wanawafundisha ukitaka kupata pesa yako utakuwa unaenda kuchemba. Kuchemba ni kurokota scrap chuma. Na sasa kuna siku nimempata na master key. Hiyo kifunguu walikuwa wameenda kuiba mahali Yukos. Kata obedo ni osebedo kogoyo lipot e tesend obila ma Kitengela, owacho ni obila pok okawo ndamo moro amora, gino ma koro oweye kokia kama onyalo chako manye nyathineno ma ja grade 6. Sasa sijui kama wanangoja wapatikane mahali wameenda kuiba, vile wao wanaenda kuiba, polisi waitwe wapigwe risasi ndio niambiwe hii ndio evidence, nitiwe maiti, ama wanataka evidence gani? Na hii ni kikundi yao askari wanajua, kwa sababu ni watoto, hata wakinyang'anya mtu simu, ukienda kuripoti unaambiwa ngoja tutafanya tracking, hakuna. Ondamo machuok kende kowuok kanyo, waromo gi Rael Paul ma nyathine ma jahigni 14 bende noriwore kod grubno. Kata kamano, ne gibedo johawi ma giyude. Alipotea Monday saa 7. Sasa saa 9 ya Tuesday ndio nimekuja kupata. Na nimepata akiwa amebeba scrap. Wachore ni nyithindo mantiere kind higni 7 nyaka 15 medo riwore kod kweth moro mar jomaundu, gino makelo luoro mang'eny ne jonyuol ma Kitengela. Hata nikipigiwa simu nyumbani, mzazi wangu kama leo amenipigia simu anasema shule zikifungwa anataka kuona pengine wajukuu wake, sijui nitamwambia nini. Serikali achukue hatua, afuatilie hao watoto wa mabangi juu hiyo ndiyo anaweza saidia wazazi. Watoto wengi anapotea na anapotea kwa hiyo njia. Unajua wanaweza potea hivyo, kumbe watoto wamejiingiza kwa ujambazi, hiyo ukaidi, so hiyo si poa. Ne waloso kod komanda mar obila ma Isinya, to kata kamano onyisowa ni pok owinjo bura moro amora ewi grubno mar jomaundu kosingo mar timo nonro. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ka owuok Kajiado wadhi Homa Bay, jaod bura e kaunti ma Homa Bay.